Kodong ndalo mano kende to jopiny kar chung'od bura ma Ugunja dhi yiero ma madundo mochan bage tarik 27 dwe ni. Moko kuom jochung' ma Ugunja koro kwayo lwasi makare mar timo campaigns mokwe kendo uso agenda magi ne jopiny. Twak mare gi jofwambo weche jalor komno gi otiko mar United Green Movement Party Dr. Benson Otieno Bol wacho ni piny Kenya osegoyo kenge mararia e demokrasia kendo koro kinde osechopo ma jopiny owinjore ochiw thuolo mar campaigns ne jochung' duto ma ok gidewo duond buche. Nomedo ni gin kaka jochung' giseikore moromo chuth ne yiero ma adundo no kendo gin kod yie ni duol mar IBC biro tayo yierono e yorno maratero. Bol bende nokwayo kwe kojiwo rowere mondo kik yie josiasa ti kodgi e nyayo tulo e kindegi mag campaigns magikoni to biro weyo ka kwe orochore e gwengegi. Jo Ugunja wabedur kod kwe wabedur kod kwe kinde ma watimo campaign. Jo youth wabedur kendo wayier jatelo mabro konyou mondo udhi mbele kuom weche mag dongruok, mondo watim campaign man gi kwe kendo mantie kod ng'wono maber. Mar ariyo, akwayo ni mondo wan duto kawayiero jano madhi chung' mondo wang'i ng'atno man kod leadership qualities, ng'atno mabro miyo Ugunja odhi mbele kuom higni 10, higni 2, ae bang'e higni 7 nyaka higni 10 mabiro. Waketuru jalo mabro ng'iyo weche mag somo, bro ng'iyo weche mag agriculture kata weche mag pur, mabro ng'iyo weche mag ohala, mabro ng'iyo weche mag kwe mar gweng', mondo Ugunja obed kama ji nyalo dhi mbele kendo ji nyalo timo gimoro amora ma gidwaro e piny ma ka sirkal otelo. Ringre joma ne owito ngimagi masira mar senyruok lowo Chesengoche